Ero kamano daher mar wacho mokwongo ni kanisa nyaka ti gi sirkal kata gi telo ma Nyasaye moketi. Adwa nyisi ni kane jo Israel dwaro jatelo ma margi mokwongo, Nyasaye nochimo Samuel mondo dhi oket Saul kaka ruoth mokwongo. Ok ni nikech Nyasaye nohero Saul, or Nyasaye noneno ni Saul en ng'ama the best. Nikech piny nochune nikech ji oramo ni gidwaro chalo gi jomoko. Koro Samuel bende had no choice. Nyaka no fulfill dwaro mar jogi. To kano keto Saul e kom, noweyo ne space mondo koro Saul oti. Nyaka Saul tich otamo. Mochako ore mondo dhi okwed Saul ni koro tich osetame. Wan bende wanyalo lemo ne telo marwa. To kosedonje telo to wayudo ni tich koro tame, Nyasaye chakorowa mondo wadogi. Ni koro tich osetami. Kokiloko ma, to kiloko ma, to koro inea. Mano e kama wantie. Kane Ruto president ne campaign, en wach ma unfortunate nitie a section moro mar jotend kanisa manowuok ayanga mar campaigning ne. Ne giluonge kaka owadgi kuom ruoth, kata ne gin ginende to kwang'eyo, lakini ne gikawe kaka owadgi kuom ruoth. To ka koro nosechako tich, koro piny ochako duogo lokore. Ma samwa wuoye nieri onge kama nosenegie ji maloyo kuom higni 2 mosetiyo, jomosetho ma bunde onego ng'eny moloyo any other time in our history of leadership. Jomo maka mitere jela to gilal osebedo mang'eny. Emomiyo wan kaka jo kanisa, kata ji wacho ni nwa support telo mar masani ni, ado wacho mondo ji ong'e ni ok en adiera ni kanisa no support. Nitie sections mag jo kanisa, to ing'eyo ni kata nakwang'eyo history mar religion. Kwadhie mar jo Yahudi, wan gi bende gi jo miluongo ni false prophets moko, ma bende ne prophesy only mana good things ma ruoth dwaro winjo mondo gibende gidag aming'a. Koro mane pogruok mantie. Omiyo chakre ne President Ruto kaw telo, Kenya pok obedo gi kwe. Any leadership founded on falsehood, on hypocrisy, gi mibadhi mang'eny ok nyal chung'. Bedo ni nie kom ok onyiso ni gik moko beyo. Gik moko ok beyo. Emomiyo ne wawuoyo nyoro, mwakawo gik moko 8 mane wawuoye nyaka losi mondo Kenya odogie wang'e. To da ni wan gi jotelo machalo Daudi. Daudi kane prophet ochome tir,
tok no kwed gik miwachone. Obolore kendo ywak ni Nyasaye mondo wene. Emomiyo pinyruodh mare nodongo mobudho aming'a. To ka in jatelo ma kokwer to iyi wang' idwa hinyo ji, to koro in iweye e lwet nono. Nyasaye tiyo kodi kaka ene modwaro. Erokamano. Wacho mano kaka Nyasaye tiyo kata kaka oganda mathoth bende nigi paro mopogore opogore mantiere kar kae. Bishop Andrew, kama wantiere oganda mathoth ka ogeno gi keto kuom kanisa kaka jo kanisa